Odiamo tarika dek nyakorom gajuanga ganario prario kod ang'wen dwe mar 12 geno mara enerio makare machiegni e cheno ni maro imore wa ikoni weche manyien mag mosebedo kutche pacho kanyaka ne piny chakre okinyi makawuono kaka pile arako pachi lai mar ote machuok ariyo adek. Ocheno no kabinde wantie live Facebook Ramogi TV K imbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Mangi thon weche. So kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Jatend piny Kenya William Ruto seojima kwedo chenro mag serikal ka owacho ni chalo kagima chuny mar kwedo donjo ne oganda jo Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Riwruok kanisa mapacho ka NCCK onyiso luoro ni Kenya ni kamarach kendo jopiny nyaka koro chak yor golo jotelo mayulo e tich. Kendo koro wayoro pi wan kod chandruok maduong' ahinya. Serikal oyango ni oula mosechakore e pacho ka osenego ji 12 ka familia ma ohewa 3,000 odar e miechgi. Machiegni nyakorom gajuang wantie gi jaloko mar Oisono Chuka dia makawuono wachako negi report mar committee mar riwruok mar kanisa pachoka the National Council of Churches of Kenya ka bende gi yuago chal marach mar piny Kenya makoro gipimo ka jatuo moyore kendo mangimane ntiere kamarach. Wang'e mago bende riwruogno wacho nyakorom gajuang riwruok mane gibedo kawuono Limuru kamane ging'iye chal mar Kenya. Giwacho ni ochung' pacho ka osebedo kalwar jo Kenya onge nyalo mar ng'iewo mwandu. Giwacho ni ohelni ma pacho ka osebedo kapodho kaito kwan ji ma onge tije medore pacho ka nyakorom gajuang. Magi gin ranyisi kaka jogo mabedo osebedo ka ng'anyo aseno ka lakteche koro bonga tarik 22 ka bende giwacho ni ntiere intas pok ondik nyaka kawuono. Jogo mosendiki bende ok chul malong'o ka bende chan medo nyanore pacho kae kendo kwan oganda medo bedo jochan kata jodhier medore pacho kae. Giwacho kendo ni onge luor ne chik kod ratich oganda nyakorom gajuang. Giwacho ni jokene ratiro ma oganda sani odak kod luoro jotelo jo Kenya luor nikech inyal lal kod gi sasaya. Noeno giwang' kano maka jatend kweth no maketo piny jotese ma Uganda kala piny wacho ma Uganda tesre ka bende mano Kizza Besigye mano makie pacho kae kinde mokadho kendo bang' kano tere piny no mar Uganda no tamo hukumu kinde mondo mi ochung'ne kaka okinde nyakorom gajuang. Bendere riwruogno mar kanise nyakorom gajuang gintiere kod wach makendo gichagi wacho mar adek magiwacho ni miriambo otimonewa sirikand piny Kenya. Giwacho ni miriambo omajo Kenya geno kuom sirikal omiyo ng'eyo gima en adier gi ng'eyo gima ok en adier osebedo matek ne oganda jo Kenya kaluwore ni duto ma inyiso gi ok chop kare. Nyalo paro bende gichiwo ndalo mo kanyo ne gichiwo wach ni koro jatend piny owe medo chiwo singo ne oganda jo Kenya karmano ochop mano osebedo kosingo e kinde mokadho. Bende nyakorom gajuang romo mota e gwenge mag Limuru giwacho ni katiba igeto e yo marach. Giwacho ni luoro ntie ni katiba itemro chike kendo ok lu kaka owinjore tibe makelo chike ma ok beyo bende dhi mbele pacho kae tie mag loko chike e yor ang'enge bende dhi mbele kae anyato mago motenre kod ng'eto mago sach jotije nyakorom gajuang. Sani king'iyo ng'eto mitime otiko mimi kata oboke mimi no mara chudo bang' tiyo ne gima osebedo ka buongo thoth jotije pacho kae kalore ntiere moko mano tim tok chika nyako kotenre kod mago mane ntiere manifesto ma piny owacho no kete yor ang'enge mondo mi dhigo mbele. Bedni ging'eyo ewi chal mar Kenya e gino bende koro gidwaro mondo ting' jo Kenya obed godo ting' ma jo Kenya owinjo bed ni bedo go nyakorom gajuang en ni oganda nyaka koro ng'e chal mar Kenya. Kik gichik itgi mago minyiso gi to mago magineno gi wang'gi. Sund sirikal
Ochuga ABC mano duol matawo yiero e pacho kae manyaka sani pod onge kod apisas moromo manyalo tawo yiero ka bende gol jotelo ma ok ti e apisi en achiel kuom gino ma bende gin kod dwaro mondo mi jopiny obed go giting' kendo ginene gigolo jogo ma bende ok ti makare. Gineno ni mondo kwad jotelo ma gin jomibadhi e pacho kae oganda bende otim lokruok e yo ma jopiny kana tim lokruok e yo ma jopiny opuodho. Mano motisi ni public participation osene kinde mokadho kane time kacha jopiny na ywak ni bende ok time yo makare to kata pa jopiny bende ok kaw kedo gi akwede bende en gino mating' ma jo Kenya koro nitiere godo nyakoro ma jwang' ma gin ywak mogol gi riwruok mar kanise NCCK romo ne gibedo kawuono Limuru penyo mathoth medo pere kwa ma jwang' en sama bende koro weche medo dhi ataro mar geno singo manomi oganda jo Kenya kindego ma campaigns penjo maduong' en to bende dwaro makama ibro tim gi piny owacho mano e ote mar NCCK. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Do not just believe what is said, but take a step to verify as voters, to collect signatures and commence the processes of recalling the members of parliament who are not performing. The judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Instead of oversighting the executive, they are cheerleaders in oppressing the people. Instead of speaking for the people, they are making oppressive laws. We ask pastors wherever they are to speak boldly and to preach freely and to prophesy when God has placed a message. Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. The church will point out the wrongs in the society. We are Kenyans. We are also leaders in this country. And so whenever it calls for our voice, we will raise our voices. We will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing. Jumbe adek bang' jatend piny Kenya William Ruto wito korak maradani mane chano gera lap mar ndeke ma JKA. Sani Ruto koro nyiso ich wang' mare ne jogo mago siboi e wach maradani. Kolero ni moko kuom jo siboi go pok ne onyono kata alap mar ndeke ma JKA gi tiendgi. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero noa kaka Ruto mano olose kaunti mar Taita Taveta no tielo ni jo Kenya nitiere kod juogi maricho mar kwedo gimoro amora e pacho kae. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public. Ka olose kaunti ma Taita Taveta, mana jumbe adek tok wito okorak mar gera la par ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport, makambi maradani ne ojok yudo. Jatend piny William Ruto ne onenre ka nyiso ich wang' mare ne jogo magoyo siboi kendo sele ni Adani ne omao ragno. Ruto ma loso kagima pi wang'e dokie iye okone jok mapingo gedo mar alap mar ndegego ni pok ne onyono paw ndege, bende pok ne oneno paw ndege, to kendo kia kata mana gedo mar paw ndege. Ka thothgi winjo mana paw ndeke ka gweno ma winja aora. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wa kufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway. Airport inafuja, iko kwa tent. Alafu kuna watu wanaongea hapo, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Ruto machal kagima wacha Adani noramo kore. Owuok mager ka gwedo jo Kenya mokoni ni kod juogi maricho mar kwedo gimoro amora ma sirikal timo. Adani gikwedo, Ketraco gikwedo, Shagi Chief gikwedo,
gedo mar udi gikwedo, to kata mana omenda michore kanisa gikwedo. Tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Hii pepo chafu. Nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Kata kamano, jatend piny onyreni kata nade, pondege tobiro gero. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are. Nimano nodoko chal mar wach. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Pod wantiere mago mag siasa, jotelo mag ODM manodonjo e sirikal sani koro koko motegno mar siro jatend piny Kenya William Ruto, kendo gisingo ni to kata nade chenro mag sirikal nyaka koro dhi nyime. Jotelo go kamoting'o Junet Mohamed kod jatend migao Hassan Ali Joho wacho ni kata jogo makwedo sirikal e yor mbui onge kod paro maber kendo ok nyal kelo lokruok moro amora. Nchi ilikuwa katika hali ngumu, Your Excellency, when you took over. Deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito, umejikakamua mpaka leo naona mambo inaenda hivi tu vizuri kabisa, na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia Junet, kwa bana mdomo ni yangu. Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi. Tafadhali leo nirikudieni na 100, wacha kunirudishia shilingi. Tumeni 100 ama 200 na mimi nazingojea. Si namna hiyo. Mimi nikae kwa mtandao hivi halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. We will come for you, my friend. Japagare oseweto ngimagi ka familia makwan gi ohewo 3,000 kosedare miechgi kaluwore gi oula mosechako jimbore Thurka. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom mago ma midhiero ma kama osehinyo ahinya e alwora manyando. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, jagoro mar migao mar arita Dr. Raymond Omolo notimo limbe Busia kod Kisumu na rango chal mag gwengego. Midhiero mar oula pod medo kelo achiedh nade mapek e ngima jodak mopogore pachoka. Gino ma oselal gi ngima ji maromo 12 ka familia 3,970 osedare miechgi. Familia machalo mar Samuel Abayo kuom familia 1,973 mojot Ogenya e Nyando sub county yango midhiero magikaloe e yotundo magi jote nyaka ne pidargi igni 6 mokalo. Igni 6 nopio gola kocha kabiro ka. Midhiero mayudo nikech ot kaka koro tundoni wan kod dhako to gi nyithindogo waninde e ot achiel. Ing'eni dhako bende kapo ni unindo to ing'eni nitie haki monyalo dwaro, ok onyal yudo hakige nikech wadak kod nyithindo. Ninde otundo gi nyithindo te, koro shida nitie. Kata kila nindo chono ne gidhi gila nindo, nyithindo mathindo tundo manyiri be dhi la nindo, to koro kiangi ma gintie gotieno sano keto gi risk mar yudo yema hiu gi tuoche
maricho. Midhiero mar oula bende medo rocho yoregi mag yuto kaachiel gi somb nyithindgi ka koro gikwayo konyruok mochwere kod sir ne nyithindgi e yor somo. Apuro mchele, apuro bando, apuro niang' to yuto na ne ber. Sani koro rach kich koro oloka japwecho. Ni koro ka winjo ni Red Cross obiro taringa dhi laro gi mine gi jomoti. Wakwayo Raymond ni ojiw sirikal dam manigero kuchocho koro soin mondo gere kik bika to gernwa ndiri maluwo otodowa gombi no dhi nyaka Kisumo mondo pi kik duog backflow kika enam kabiro ka. Nyithindo wan go kaka gisom onge ningech kama wayude pesa mwachul fee onge koro wakwayo sirikal ka ginyalo dewo joma ohinyore to gidewa mondo mi nyithindwa gi osom mage ngimawa makiny nikech kata ka wan kata ka sirikal miyowa chiemo to ok nyal romowa gi nyithindogi. Puothe wahinyore ng'ama jaluo chiemo kokale puodho ka puodho dhi to kaka wachiem onge. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo nochopo e alwora mar Nyando sub-county kod Bunyala sub-county mar chuo wang'e e midhiero mopogore ma oula osekelo e gwengego kaachiel gi pogo chiemo ne jogo. Tie daek ma noseger moko mukore nyaka wang'e ni to wa rehabilitate gi kata waduoko gi e yo monego gibedi nade. Lakini hiyo peke yake haiwezi kuzuia hii mambo ya mafuriko. Lazima tujenge mabwawa ama dams, na ni jukumu la serikali na wananchi wajiulize ni vipi tutatengeneza hiyo dam. Nyaka wayud proper evacuation centers that have got a demarcation kama Nyiri bete, kama chuo betie, ni wacha diera. Adhi kata kodi ombeika to kata mana kae. Ibiro yudo ka ndalo ma koth ni isdwa bede mang'eny e gwenga. Piny owacho medo keto singo mag keto kenge ne kedo chutho gi midhiero mar oula ka gikwayo oganda kod jotelo mag loch gwenge mondo giti kanyakla. Omolo e kinde mane opogo chiemo ne ji 500 mojote skul primar Malunyofu e sub-county ma Bunyala e Busia ojiwo oganda mondo bed akicha ka gilure kod chike migolo kod piny owacho kaka yor kedo kod midhiero mar oula. Penjo mantie en ni kuonde ma inyisogi ni gidhiegi bende nitiere moseiki kod sirikal mowinjo bed ni gidhie. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ogenya, Kisumu County. Ywaruok pod okwako osiptal ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kajatend piny Kenya William Ruto bende koro kawo okang' mar wuoyo board mar osiptalno. Motelone mano jakom board no Olive Mugenda olando ni ogwe tao. Jatend piny bende owalo Dr. Zainab Gura kaka jatatije makojolo bang' ka Ahmed Degani onyisi ni odhi e yweyo ma ochuno. Matimore ka jotuo e osiptalno ywak ne piny owacho mondo otiek midhiero ma lakteche ywago ma osekelo ng'anyo madonjo odiechieng' mar ariyo kawuono. Laktechego nyo chako ng'anyo nyoro kaka Judith Omondi leronwa. Mae kaka weche chal e kar thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital boma ma Nairobi. Jotuo duto ma olimo ka to dok dala kaachiel gi manindo ka piny ochamo kendo odhir nono kaka ngima gi dhi chalo poni ng'anyo ni okalo kendo odiechieng' mar ariyo. Nyo abiro mondo timna surgery. Nyo bedo buk nyoro. Atuwa na wuon awinjo rem. Kaka dakonyra onge to nikech daktari bakadwa wilo nikech daktari manonyisa chan mondo abi e thieth en mondo chako koda thieth. Dhano hinyre kama tek ok anan kenda. Nitie joma hinyre kama tek kabisa ma koro kuya. Jogo man kod jotuo e ute thieth mag ji ma ohewre bende pod omoko nikech chenro mar daro jogi nyaka e ute thieth mamoko ok nyalre kaluwore ni jotije matimo mago duto e onge kuodegi mag tich. Tulileta mgonjwa hapa KU na tangu jana tumekuwa tukifika hapa 6 am. Mgonjwa hajaonekana na daktari lakini ako kwa ward. So tunatafuta transfer lakini wote wako on strike. Leo tumekuwa hapa 6 am in the morning bado. Hata saa hii hakuna mtu ametuongelesha, hata huko kwa billing hakuna watu na kwa ward. En ng'anyo mane ochakore odiechieng' manyoro wuok tich kendo pod dhi nyime. E ng'anyo ni jochiw thieth ne ochiwo dwaro adek magikoni nyaka chop kare ka gidokie tich. Ma kama oriwo okumba mar thieth, duoko pacho bod mar osiptalno kaachiel gi duoko e tich mane jatatije Ahmed Dagane manyicha oteri e yweyo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth. We delivered our grievances to the Ministry of Health.
One of the grievances reached the head of public service, and we are still doing more to make a follow-up so that we can get responses. We are aware that information is trickling down. They are asking KU to reinstate our Jubilee cover. Those ones are unofficial information. So for as long as there's nothing official, we will not go back to work. E odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma KUTRH boma ma Nairobi, jotuo koro yudo midhiero mathoth ka bende koro giywak ne piny owacho mondo mi ochop dwaro mar lakteche mondo mi thieth odhi nyime kaka pile osiptalni. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche KMPDU obwogo odhi e ng'anyo chakre tarik 22 dwe ni ka sirkal okunjo ywakgi mar chopo kare singo mane gibedo godo e winjruok mar dok e tich. Kalore kod jagoro margi maduong' Dav Jatela, KMPDU oseto lakteche 5 e thuolo mar dweche 2 mokalo e chudo matin kod koso bedo kod okuma mar thieth. Kaka Simfros Okinda lero, lakteche go singo bago ng'anyo mar tipo ma ok bichungi kod twak mora mora kopogore gi chopo kare winjruok mane obedo e kind sirkal kod lakteche higni 7 mokalo. Government lies all the time. And all the times, this government lies, and that's their nature. Wow. E kidieny mar ariyo higa achiel, lakteche ma pacho ka koro chano mar dok e ng'anyo tok ng'anyo margi mar ndalo 56 mane gibago dwe mar adek higani. Riwruok mar lakteche KMPDU obogo chako ng'anyo margi tarik 22 dwe ni ka sirkal mar counties kod mamalo kochopo kare winjruok mane gibedo godo kod lakteche ka gisingo ni wang' ni to onge twak mabiro duoko gi e ute thieth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Now until 22nd, then you can do your worst. There's nothing worse that you can do to us than what you've subjected our own to. Kane oloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KMPDU Dav Jatela olero ni gisewito lakteche 5 e thuolo mar dweche 2 mokalo e wi chudo matin kod koso kumba mar thieth. One of the doctors is a doctor who was overworked at Kenyatta Level 5 Hospital with no pay at all. The other doctor was underpaid and casualized at Kisii County. The other doctor who works for Mombasa County did not have medical insurance and could not get treatments. Since between 2017 to 2024 that you have decided to reduce these doctors' pay by 70%, what has changed? And remember, the economy has been inflating upwards. So why have you changed? Or what has changed really? That you have decided to make sure we do suffer. KMPDU osayo sirkal mar Kenya Kwanza kuom miriambo makinde ka kinde kod yiero jotelo ma ok ti maber e migawo mar thieth. The national government and the county government have totally disregarded our agreement. It is an extraordinary time where promises and agreements are not honored and they mean nothing to both the national government and the county governments. The ministry being led by an incompetent minister, they don't know why they're there, they don't know who put them there, and they don't know how long they're going to be there. Not even a single meeting, even as the court ordered her to meet and negotiate as she come for any meeting. Juma mokalo KMPDU nogolo lakteche maraga e ute thieth ma pacho ka gima medo ng'iko chenro mag thieth e pacho ka komed kod chochni mokel kod okuma manyien mar SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag chike opwodho Abdi Mohamud ne leo mar jatatije duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC. Ka jod bura opwodhe, Mohamud dhi kawo thuolo mar Twalib Mbarak matieko thuolo mare mar higni 6 e dwe mar 1 higa manyien. Komiti no nodayo dho Abdi kama okoni lek mare neno ni EACC omakore motegno gi apis jomin bura mondo mi gine ni lwenj mibadhi ochopo kare. That the war on corruption has also been weaponized in the past, such that agencies, investigative agencies, have been used to fix political opponents. Could you have been given this job because certain quarters think you can do political bidding on their behalf? You've been in the commission now close to 19 years. If the commission has succeeded, then you've succeeded. If it has failed, then you failed.
What is it you think you will do different that has not been done in the last 19 years? There's something I want to do. I want to serve my country. I want to see what I can do to reduce the level of corruption in our country. If all of us throw in the towel and say, well, this job is not doable, who will do it? Krom gajong dakika en prario kodangwen bang sadek marotieno chendo eno imore heru kamano kumedo kete mana kera mogi TV na wacho na broka opachu kae kapoka wayueyo. Florence Ketel wacho ni entie Bongo Town, wacho ni kawuono jamano gir manade ukoni jamoka kaka Ketel poko neno airport. Ketel nyaseme entie Bondo, wacho ni nyamwalimu kantie saku kaumus. Peter Oyier wacho na Mogi TV leru Malwe Village kae to wacho kanyo ni jo kanisa owuondre nikech gin emane gibede opara manyime lamone sirikand ne kata kinde mane piny pod ochunga kamarach ne giramo ne ma sirikal mano yier gi Nyasaye. Wacho ni koro kanisa wondore ni sane gin makoro gichung motegno kendo giteteane jopiny. Don Marsira wacho ni entie game Sirembwe sia county omora ahinya. Ojuok Jako Kuro wacho ni entie Rawendo sub county oko ganda modak e Gingaore mondo mi hosud gi chien kendo siego amede koro ula biro gi bed motang. Alice Abianyong wacho ni irokamano Alice. Jatend piny wacho kacha ni wacha dier makende eno yie gi jatend piny jo Kenya thoro pingo gik moko te kendo wacho ni onge gima jo Kenya sani yiego. Faith Mzomo kantie Malindi mwalimu wacho ni singo ma ok chopi otimo kamne wa sirikand William Ruto. Wacho ni nita tuta hige makoro rumo to gima Ruto nyalo kwano nyaka no obede telo. Wacho ni podo onge. Wacho ni jatend piny Kenya nigi mpango mane gi jo Kenya kata wacho ni wane freedom fighters kendo mwandu wanyak warit kendo kaka jo Kenya kata pok wanyono paundeke to gik maricho to wabiro pingo. Wuod Jasugoi mano pach Faith Mzomo. Kuna majua no bende ote mar Ojuok Jako Kuro kendo kacha kaeto Omondi Omenya wacho kacha ni entiere Siaya county kothe magoge kata kamano giketera Mogi TV chendo ni maro imore. Caleb Oiye wacho ni embe entie koda kata kamano wacho ni entie Nyamasaria gi Caleb Oiye kantie wengo mag Rai Kanyaika. Mary Onditi wacho kacha ni entie koda kata kamano wacho ni ni Kenya to mare kuro tek kendo gando kiano tim nango. Stanley Ojowi kantie South Magunga. Jeff Nyakwar Pesantia Wasiboda. Victor Kamboya wacho kacha ni entiere Kauma Kandiege woro waka pinyo tweyo leso. Wacho kanyo ni entiere Jaode Esther kod Pastor Mboya. Neno bende kanyo ote mar Reverend Jared Owiti mar Christ Worship Pefa Church Awendo. Wacho ni Mogi TV chopo maler mokalo. President Ruto koni jomoko pingo adani to kata airport mapok ginyono. Jaduong' wane bende koro chal kagima ochayo ganda jo Kenya. Kaeto wacho ni wawacho kaka jodolo gi dhok achiel ni Kenya dhi marach to jatelo wacho ni mano pepo mbaya. Otek ndi en kanyo gi Pastor Caroline Jared, Pastor Wycliffe Opio, Thomas Owiti kod nyamer gi Caroline Juma gimora ahinya gi chendo ni udhia makawuono. Chieng'o mwaka ntie Kisumu wacho ni entiere Pinecone Hotel kod Dr. Joshua Oron mano MP ma Kisumu Central. Wacho ni ginen Mogi TV kata kama one wacho ni Joshua Ron mano daktari jaod bura nose konyo jodak maka puothe manyocha pio donyo nyake miech gi nose chwalo kony kanyoro kama daktari kuom kony makamano mochwalo ne oganda. No bende Isaac Ochieng kantie Kadel wacho ni entie kodwe chenro kendo mora ahinya odhiwa makawuono gi Mogi TV. Sara Singa kantie West Kanyamkago sedonje yo makare. Upija jachuma wacho kaja ni entiere Nyamasaria Kisumu kaeto wacho ni en giminode ma Brighton. Mogi TV chopeo makare kachiel gi Isaiah Machonne kod jochuma duto. Nyakora Mgajuang paro pogore medo nyore kae kotende gi wach na jatend piny ogolo kawuono kaka John William to wacho no wuoro ka jatend piny kawuono chwakre wacho no nyere makweyo mirima en Jonte Wood Nyabos. Rokamananya Benta Charles wacho kacha ni wach mar ng'anyo mar lakteche to sirikal onego bed ni rango matut. En gima lit ka jotuo medo hinyore ni onge ng'ama nyalo konyogi ok ber kata matin. Entie kare Nairobi. Wacho ni pin number na engineer Chola Benjamin Okaumos kantie Njiwa gi Fabian Achola kod Sergeant Tuki. Kwa hiyo matin maino imore kikidhi mabor. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes.
It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili iro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Machiegni kendo nyakor mga juang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Kwan jogo moseito ngima kaluwore gi masira mar chiel mar kidi manyoro mbore kuom Miritini Mombasa koro chopo boro bang' ji mamoko 3 manoyudo thieth wito ngimagi. Kaluwore gi anyuola magi ji 3 go, ji 2 nowito ngimagi ka thieth ma Port Reitz kama ne oringe kodgi ka ng'ata achiel to ne chunye ochot kane ringo kode ka thieth ma Coast General. Familia go koro ywak na piny owacho Botend County ya Mombasa mondo mi ojolgi e chenro mag iko mariko jogo mano wito ngimagi. Ka bende gidwa ni okaw okang' mapiyo mar muko bath korodno ma pod ochung'. Magi ne giwacho ka gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir no singo mane ne okaw okang' mowinjore ne wegi kambi mano ogero korodno. Nikakimbia mpaka Port Reitz, lakini juhudi zake pale tukaambiwa tukuje Makadara huenda akapata usaidizi. Huku nako Makadara tukafika kwa mapema, lakini ikawa hivyo tayari Mola amemchukua. Hatujui tuanze wapi, hatujui tuanze wapi. Kwa hivyo naomba serikali kama kweli, na ziko nyumba nyingi zimpromoka kama nyumba 10. Na mimi kuhesabu mwenyewe nyumba 10. Watu wengi sana walioumia pale, mpaka sasa hii hatujaona wale wahusika wakuu wenye hiyo kama ni hiyo kampuni au wenye ukuta, hatujawaona. Sasa serikali lazima itokeze au vitu kama hivi watuangalie, maana sisi wengine ni wanyonge. Kama ukuta hawatovunja, sisi wananchi wa Miritini KCC ukuta tutovunja, basi kama ni mengine serikali ingilie hapo. Na kama itawezekana serikali kuu ije vunje huu ukuta mara moja. Na waliojenga ukuta ile ya jana pia wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa hata kama ni kwa charged with murder.
Seche manok tok sirikal golo chik mar loro chenro mar skunde 348 ma pok ochopo e rang'iny mar jopuonjre dakie kata boarding schools. Riwruok mar Elimu Yetu koro chiwo pachgi ka giwacho ni tend migawo mar somo nowinjore kaw pach jokanyo mopogore opogore. Tend migawo mar somo kata kamano omako chung' ni okang' ma kamano en mana maneno ni jopuonjre odak e alwora makare. Jafwambo marwa Efi Nyakedi lero chal ma kama osekelo pogruok e paro ahinya te kind jonyuol kod jopuonjre bende. Koloso e kinda twak margi gi jofwambo, Director e migawo mar somo Elias Abdi owacho ni okang' mar loro skunde ma pok ochopo e rang'iny mar jopuonjre dakie midendo gi dho ngere ni boarding schools en yorno mar chiwo arita makare ne jopuonjre kendo dewo ngimagi. What we have decided to close as a ministry is the boarding section, not the schools. Those children who are boarders now can be day scholars. So the schools have not been closed. Clarification number one. Number two, every school has been given the reasons as to why that decision has been taken. Because if the boarding section of the school is life-threatening, what do you do about it? Which one comes first? Is it the life or the education? E kaunti ma Kisii, e skund primar ma Tresa ma bende en achiel kuom mago manie listino, jatatije mar skundno Jackson Ombati nenore ni nigi pek e chunye kaluwore gi chal ma kama. Ombati oseyo okang' mar piny owacho kowacho ni obiro kelo pek ne jonyuol. I just received the information from the parents, friends who are very much concerned because they were calling. So I received the information from the calls I received from friends and concerned parents of the school. So there was that pressure from parents, especially those ones who live outside the county and those ones who come from far. They really pushed us to start a boarding facility. Chal makama bende koro weyo jonyuol e akikiore ka konchiel. Moko siro okang' mar sirikal to komachielo moko wacho ni nitie dwaro mopogore mag jonyuol tero nyithindo dakie skul. Onego bed ni nyithindo iketa mar mondo janyuol ka janyuol orit nyathine. Ang'o miyo jonyuol mostly oluoro rito nyithindgi? Nikech kata sani olor skul. Janyuol oluoro bedo gi nyathine ma nyathine obet go to tero mana sani gitero gi nyaka mane e ginene mondo jopuonjgi. Janyuol bed gi nyathini mondo ing'e nyathini kaka chal. Ananeno ni gima sirikal otimo gima ber. Anto naneno ni government ong'i mana kiwango mar ik nyathi monego bed ni bede boarding. Nikech adiri nitiere jonyuol ma samoro chulo jatiche ma otame mondo mi chulo jatiche ma samoro notame nikech adiri jotich be mondo mi yud maber onge to yudo skul kama inyalo rit ne nyathi. Ae mar ariyo ndiko matron marito nyithindo gotieno gitem gi med ndiko gi. E kinde romo margi kod jokanyo e sekta mar somo, riwruok mar Elimu Yetu owacho ni tend migawno nowinjore kawo pach jokanyo mopogore e sekta mar somo mar yudo kenge makare manyalo konyo keto alwora makare mar dak ne jopuonjre. Serikali inapochukua hatua kuhakikisha kwamba kuna usalama katika shule ni hali nzuri, ama tunaweza kusema ni tukio jema, lakini kile ambacho tunazingatia na pengine kusema mara kwa mara ni vizuri ya kwamba wadau wote wao wakizungumzia maneno kabla pengine uamuzi fulani haujachukuliwa. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana wa Migori Ochila Yako kuna jotije mag kaunti ya Migori ni nyaka gitine jopiny e kinde ma od bura ma Migori bende wacho ni jotije kaunti ma oting'o jotend migepe kod apisa madongo ma ok ti gibiro teng'o lwetgi mogo. Ochilo wuoyo e kinde sidho jatend migawo manyien mar pi kod teko Silas Owuor kod apisas madongo e migepe mopogore opogore kaka Samuel Marwa e migawo mar Riwruoge Saga, Kea Madafu e migawo mar Pur, Gerson Okoth Njoga e migawo mar Apaya kod Wuoth, Nicholas Rioba e migawo mar rango kaka chenro ma kaunti timo, kaachiel kod Collins Oyugi e migawo mar dongruok mar Apaya. Ochilo bende owacho ni jotije ma kaunti kik pond ne jopiny seche ma jopiny dwaro wuoyo kodgi. Owacho ni kaunti osebedo kod pek mar tich nikech leo kaachiel kod nok mar omenda, kata kamano gitemo chopo dwaro mag jopiny. Wananchi wa Migori wanahitaji huduma haraka kabisa. Nyinyi ambayo mmepata nafasi kutumikia wananchi wa Migori,
If you want to be a great person, be great in service. Do not be great in arrogance. Do not be great in making money. Be great in service, because that is the enduring greatness. Isikia mmoja wetu akilalamika sana, wengi wetu tunaweka dirisha ya magari juu. Do not be afraid to interact with the people. This is a government of the people, by the people, but more importantly for the people. Wadwani waduto wabed joma tima gik moko lela kendo wagero Migori. Ok ibi konyo gavana, ibiro tiyo. Wadwani biti mang'ama ok ti to wan kaka assembly wabo luongi to wanyisi ni kanyaga kando. Don't blame the governor. Will play her rightful role in ensuring that your policies and programs that pass through the assembly are enabled by our approval and adoption so that you succeed. Piny ngima kawuono hingo odiochieng' rango ratiro mar ji mane ging'ol kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi. E pacho ka jo Kenya mantiere kod ng'ol yudo midhiero mopogore opogore kinde ma gimanyo tich. Kendo githoro kale akwede ma seche moko tamogi nyaka yudo tich kata bed ni gin kod lony mowinjore. E sigana maro makende kawuono molosnwa kod jafwambo marwa Cynthia Onyango omenyo ni ngima Dickson Oyugi ma osomo weche mag omenda kod kwano kata mana pok obedo gi hawi mar yudo tich. Nyathina, kidhie sikul, som matek mondo chieng' moro ka yudo tich to iduogi konywa kendo ikel nyadhi ne anyuolawa. An minu abiro siko e lamo mondo Nyasaye otelni. Ma e ote mar oriti ma miyo ne omiyo nyathine kawuok dala kendo dhie sikul e mbalariany ma Cooperative e kaunti ma Nairobi. Ote mar oriti kendo mar lamo magisani Dickson Oyugi rito mondo chop kare bang' akweda wi ng'ol mare kelo ne midhiero mar koso tich pacho ka kata bed ni en kod lony e wi weche omenda kod kwan. When you apply teach, you do that teacher in qualified, but course long interview may present yourself. Your appearance mokwongo buogo joka. Kaka dhan nong'iya, aja ni kae kama okdwar joma chal kama. Dickson wacho ni joma ne oluonge tich kane oneno chal mare to ne owacho ni odhi miyo gi ting' mapek ma ok ginyal ka osiepene mane ogeno bende oloko ne tokgi e kinde mane odwarogi. Awinjo ni jogweng' to koro bodo kawo nyieni mondo wami tich. Dong ma koro wakelo pek kuo ma osiepene nong'oga. Katonge ne oromo liech, Dickson ne oparo gweth mar miyo e omenda moro maromo shillings 300 mane min gi omiye e kinde mane odhi chako sikul e som mbalariany. Pesa mane opogo kind min gi kod dhier. Ma ema ne obedo mise manyien mar ngima mane otiyogo e chako ohala mar loso sabunde mag luoko mondo oyud kaka okonyore bang' ng'ol mare tame yudo tich ma osomo. Kata bed ni paro makama bende keto e tim ok nobedo mayot, ne obedo mana jakinda. Nitie pesa moro mane madhiwa minwa omiya. Nikech ng'e ndalo ma siku dala cha to notim na rambi. Tangiso mama na kapok na wuok na ngiso mama adwa ni miya pesani sie mok ma ng'ato mi. Kasegolo pesani taja ni 300. To ka setimo uchunguzi chemicals mag loso gi iyudo town. To town en fair ga itera idhi gari. Chako kwani yaonge fair mar dhi. To en ang'o manokelo ng'ol mar Dickson? Babwa oting'a gi ndiga. Ne wadhi e chiro. Naka dala nitie yore matindo. Koro yor manwaluwo ne notwe rombo e tie ndara. Koro nwakadho ton rombo no kaso wadhi wagore piny. Accept ni en ng'ol chakre klas 8 ma en 2013. Kaluwore kod lipot mar tend bad migawo mar tich kod arita mar oganda ma pacho ka 2021, atamalo 2.2 mar oganda jo Kenya nigi ng'ol. Lipodni bende yango ni e kwanno atamalo 26.2 ni kod ng'ol mar bedo kod pek e wuoth, atamalo 67 kuomgi odak e chan, kata malo 33.3 kende ema ondikie tich. Lipodni bende yango ni atamalo 2.6 mar joma nigi ng'ol odak e gwenge, kata malo 1.4 odak e bombe. Omedo lero ni atamalo maduong' maromo 57 gin mine manigi ng'ol.
Bende, kaluwore kod chik ma pacho ka, pend chik mar 4 mang'iyo ratiro mar oganda, kare mar 2 kwan matindo 27 mawuoyo e bedo marom e kind oganda maonge akwede kare 3, 4 kod 5 wacho ni miyo kata ng'ama dichuo ni kod thuolo marom ma onywando ratiro mar yudo thuolo e siasa, tije, kido kod chwech kaachiel kod riwruok mar oganda. Odhi nyime kowacho ni piny Kenya ok bi kwedo ng'ato ang'ata ching kata mopondo e yo moro amora kokalo e rangi mar kido mar del, kit chwech, bedo ni opek, keny, ngimane, oganda moaye, hike, ng'ol, din, dhok ma owacho, nyuol mare e kind weche mamoko. Kare 5 lero ni ng'ato ang'ata ok onego kweda ching kata e yo mopondo e yo moro amora moler e kare mar 4. Gie sani, Dickson tiyo machiegni kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere ni Riziki Sos, makonye yudo tiegruok kaka onyalo timo ohande e yo makare, ka otimo kinda kod bedo kod geno e bero ngimane. Nyakonchiel, ojiwo jogo duto makalo e akweda mondo obed gi chuny ma otegno. Wakadhe tem mopogore opogore. Koro kik ibed gi chuny magore pi, magore pi. Koro ibed ng'ama in strong. Makata koro ka challenge moro biro to inyalo neno kaka inyalo kedogo. Tarik 3 dwe mar 12 ma Kenya riwre kod piny mangima e yango odiechieng' jogo ma ong'ol, Dickson Oyugi kwayo joma ong'ol mondo oherre giwegi kendo giti matek ka nyakonchiel to kwayo sirikal ma pacho ka mondo oket chenro makare konyo jogo ma ong'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kamana nya Cynthia Onyango kuom report no. Geno marwa en ni jogo modak kod ng'ol biro ratich gi yo mowinjore. Kawuono nyakorom gajiwang' e chenro mar ng'ewengewa walimo gweng' ma Kober mantie Bondo e kaunti ma Siaya mar ng'eyo sigande. Jafwambo Millicent Adhiambo loso gi jopiny alworano mar yango sigand nying gweng'no ma Kober. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu ofuyo ma obiro piyo kendo e kaunti ma Siaya e gweng' kata senta ma ong'ere kaka Kober mayudore e sub kaunti ma Bondo. Ka iwinjo nying moro ni Kober, ang'o mabiro e pachi? Ang'o madine mi chak kamoro ni Kober? Mana kaka pile mokwongo wacho kod paro mopogore mag jogweng' kod johala e wi gino ma giparo madine mi chak gweng'ni kata sentani ni Kober. Nying mar bar en kama otwo. Owuok from dholuo bar en dholuo ma nyiso kama otwo. Koro ne wachonwa ka chon nitie jaduong' moro manodak malo koni mane ochako chironi, omiyo nochake ni bar Kober, iluongo ni Ober. Bar Kober ka wan wayudo ka iluongo ni bar Kober. Ne en kama bar ma obor gi nam. Kadongo ka winjo, ne nitie jaduong' ma iluongo ni Ober. Koro kane gero senta ni, to notise gi nying jaduong' ma iluongo ni Ober no, omiyo nochake senta iluongo senta ni Ober, bar Kober. Bar Kober ni to ne en na senta manoyier kanyo, to ne nitie jaduong' moro kanyo no Ober. Koro kaka senta nobet bute, koro mano mi uluonge ni bar Kober. Paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod nying mar gweng' kata senta ma Kober. We koro wawinjane na dieri ni koko mar wach ni kanye e wi kaka gweng'ni kata senta ni ma Kober ne ochakore. An wawuoyo kodu ni abi nonyuola higa mar 1930 badongo ka. To koro mo higa mar 40 kod 3 to chiro ni ochakore. Sama ne chiro ni chakore ne tie kwara iluongo no Ober, ne en dhano. En ne wadgo se ma wuno pan kwara. Ne en miroka. Koro nohero weche mag tugo. Pap nitie kama duong' chionoko ka. Mane goyo pira. To ne ji yuore olengo. Ji ne ikanyo. Pobedo kamano nyako chopo higa mar 42 noto. Kosetho koro wan mwadong'. Koro gimo miluongo ni Kober en mpira no. Ne ji yuoro iluongo ka ni Kober, ne en dhano. Koro en no ema nokelo nying mar bar Kober. Pas koro nobedo kamano bwabet nyako chopo kama koro ne piny pogore. Kogelo manyang'o ma kucha udong' kucha. Wabende wabiro kod nying mar Kogelo koni. To humb Kober landore kod weche kata timbe mage. Weche ma landore ma kawo nying gweng' mamoko en mana Goldi. Emwatie. Koro miyo olandore. Umbwa landore mana ni Goldi ni. Nikech Goldi ni ema ka watimo
to gimoro amora nyalo bet sawa. Gima timore malong'o to onge nene na kuma mar opira no. Ema nokele kod kudolengo no. Ema nokelo nying mar ober no. Koro ober ne ema ne choko ji. Jial game to jia sembo to jia sakwaka to jibiro ika. Ema nokelo nying mar bar kuber. Ka ongewa kaka joma tiyo goldi, ng'enyne tij goldi emitiyo ka. To bende nitie dongruoge ma senta kata gweng'ni ma Kober osenyuolo. E golden ni amosemiyo ji ni malo. Ji nyalo gedo kodgi, puonjo kodgi nyithindo. Koro kamano. Sani aneno ni gweng'ni ber nikech chon kana donjo ka, kata nyithindo ne ok nyal dhi skul maber. Lakini nyaka ne koro wamak wach golden motegno. Nyithiwa nyalo somo. Kendo kata wan wawegi wanyalo nyiewo achiel ariyo mwadwaro. Kana donjo ka procho gariyo, klinik na nyalo dhi mana Bondo. To kaka koro ne pinyu chiew, nomiyo koro wan gi Mawere dispensary, wan gi Nyang'oma dispensary, koro aneno ni bet ko chiew. Stima ni waonge go, to kata sani, miere moko nigi stima, moko onge go. Dongruoge mwaneno achiel adek machon ne onge naka yor kor modo kor kapuru, kaka mag sunflowers, kaachiel kod mining. Sani wanyalo wacho barabara ni ne onge, stima chon ne onge kaka, kod chiro nokelnwa taya. Jo county nokelo taya chon ne onge kaka. Kochakre higa mar 43 kasewacho, ema ne chiro ni ochakore. Onge dongruok koro mane obetie. Nyaka nyo chopo kama koro ndara maratengni obiro. Ndalo manye gere ndara maratengni ema koro gedo muneno ni obire kendo chakre koro jogeng' obiro koro igere. To kata obedo ni Kober osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek, rem mage ma pod nitie ma kokel e alworani to Kober biro dongore machal kod senta kata gwenge mamoko. Kwayo ma wan godo to pi ema chandoga ahinya. Anyalo kwayo sirkal mondo oywanwa pi, mondo wabed gi pi machiegni, made maler mwanyalo modho. An kwayo makwayo ni sirkal en mana pi gi stima, nikech wan gi river Yala ka. To river Yala chido ting'o nyaka jamatho, koro ok wanyal modhe, wanyalo mana kata tedogo kata luoko. To pi mimodho maler to waonge go. Kwayo ma wagombo ni wayude investors manyalo invest nwa gweng'wa ni mondo mi dongruok omed bede. Warembo security. Ke chien kanyo osebedo ka nitie incidents moko mag duka yeturo, jok ma bedo attacked e ora mwalo ka gi stima chandowa sana. Sama tin stima olal, sama tin stima. Kok gani wan tijwa gi welding, tije mag simo gi. All depend 100% e simo. Koro ka gigo onge, kaka watimo onge. Alafu chiro be wadwa nogernwa. Chiro mon uso mane koth. Kaka koro sani neno ka koth chweni. Chuni ni fundo gigi te. Ikelo, itere ot. Ok wanyal uso ka koth chwe. Mana kamano nyakwara mogige kanyo mwachopo gode giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech kae emomedo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Safar mar sambaza furaha na Safaricom kawuono donje odiochienge mar ariyo e kaunti ma Nairobi ka jodak ma Kahawa Sukari, Githurai 44 kod Githurai 45 wuok oko ka rombgi kendo loyo meche opogore. Lefa mar Frederick Omondi nitiere kod ler mathoth. Jodak ma Kahawa Sukari, Githurai kod Kasarani kawuono obedo gi wendo makende. Safar mar sambaza furaha na Safaricom kalimogi kendo giloyo mich mogundho. Mana kaka mor bede dala seche ma wendo odonjo, jodak go odong ka buonjo bang' yudo mich kowuok kuom Safaricom kaka simu, gweno kod diek mag Christmas. Mimi nashukuru Safaricom waendelea kusambaza raha na tunawashukuru kabisa, muendelee kubarikiwa. Hii takunywa kisu tu, lazima hii tutachangamka na mama hapa na familia na marafiki. As we go through this Christmas season, I would also urge our customers to be wary of some of the fraudulent activities that do take place during this season,
tunauliza mujiulize, unapopata simu kutoka nambari ambayo inajitambulisha ni kama Safaricom, ukumbuke ya kwamba Safaricom tunakupigia kutoka nambari moja tu. Jumamine bende Safaricom odhialo gi sukni seche ma kambi no hingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Jodak ma kuonde mane safar ma Safaricom olimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services ko jolomb weche ma gihero. Jothumbe bende nowuotho gi Safaricom kod Royal Media Services e safari machwalo mor ka kambi mar tudruokno singo tego chenro gi e gwenge duto ma pachoka. Ni mwito kwa kila Mkenya ambaye anasikiza leo hii na kutazama kuwa tafadhali kaa chonjo, hakikisha kuwa unajitokeza kwenye msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom. Upate pia kujipatia zawadi ya Krismasi. King safaro ne chakre gi Dandora kendo chom Huruma, Buruburu, Chiro ma Umoja nyaka Kayole. Frederick Omondi, Ramogi TV. Nairobi, mko tayari? Safaricom Sambaza Furaha Caravan tunakuja kuchachisha jiji kuu. Jiandae kwa Safaricom Sambaza Furaha Caravan Nairobi Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 7 Disemba mwaka huu, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Radio Citizen na Inoro FM pamoja na mastaa maarufu wa Citizen TV na Inoro TV. Tarehe 4, msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utaanzia Dandora kuelekea Huruma, Matarakwa, Buruburu, Umoja Market na kumalizia Kayole. Tutakuwa na zawadi kama vile mbuzi wa Krismasi, ingoho, simu na ofa maalum kutoka Safaricom pamoja na burudani kutoka kwa msanii Ken Reizi. Usikose sherehe na mbwembwe za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi yudi skisa tiun mar Mili Nyarasembo de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel as Ramogi TV e od jothumbe duto. Magmang serikal maduong' kokalo kuom log tich mar apisas makedo gi timbe monj mag njore Motisini National Anti-Terrorism Center komakre kod riwruog pinje e piny mangima United Nations bagoro mandala ariyo e kaunti ma Nairobi bang' kedo gi timbe monj mag njore. Karipwa mar leronwa mano James Opondo romono geto jiwarita ne tuke madongo matimore pinje Afrika kendo biro motelo ne tuke mag pinje Afrika 2027 mebiro bagi pinje mag Afrika ma ugwe. E kindeni ma pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027 dwaro koro medore mar nywako lwedo e kind sectors mopogore kama oting'o sectors mag arita jokanyo kaachiel gi josir tukegi mawuok e pinje maoko. Romono makende geto jiwo arita ne tuke madongo ahinya to ne tuke mag pamoja AFCON higa mar 2027 kendo keto maino e rio sekta duto kapok tukego ochakore ayanga. We are all co-hosts and we face an almost
similar challenges in terms of security, it is important that we not only collaborate and work with each other, but also learn from international good practices. In the room, we have counterparts from CAF, from FIFA, and from other partners that have organized major sporting events, and therefore it is important that we are not only able to look at what we can do regionally, but what are the good practices that we can leverage on globally. Nyaka chop tarik 30 dwe mar 11 higani, monj mag njore mohewo 4,000 osetimore e pinje mag Afrika, gino ma osekelo tho mar ji maromo 16,000, ma nyiso ni kwan ji maromo 15 wito ngimagi pile ka pile kokalo e monj mag njore. Bago tugo maduong' kaka mano mar adhula e kind pinje mag Afrika nyalo bedo thuolo ne jonjore timo maundu, gino makoro kelo paro mar timo lalruok e geng'o timbe machal kama. Major sporting events are quite vulnerable to targeting by other negative forces, not just terrorism, but they face a variety of security challenges. And I think it is important that we are starting early to try and learn from how other major sporting events have been protected, to try and build capacity that shall ensure that we are able to address any challenge that any security challenge that may threaten the event. Kanuwoyo eromono jatend dongruok tuke pinje Afrika e riwruok mar pinje Afrika kata AU Lindelo Adlamini omedo wacho ni dwaro nitiere mar tiyo kanyakla e rakruok gi timbe njore, kokwayo pinje duto mondo obi kanyakla e nyayo kwe kinde ka kinde. Romono noywore gi jotelo mawuok e pinje Afrika, riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika kata CAF, jotelo mawuok e migawo mar tuke, apisas makedo gi timbe monj mag njore kaachiel gi josir tuke adhula. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Jong'wech nochopo kar rombgi e kaunti ma Nandi mar kwanyo lepgi mag ng'wech motelo ne ng'we mag Chepsaita cross country mibiro bag tarik 7 dwe mar 12 higani. Kanowuok gi jofwambo, director mochung' ne piem mag Chepsaita cross country Kennedy Kitui nolero ni ji maromo 10,000 osendikore mar yuoro ng'wege. Kitui nomedo wacho ni kwan ji mathoth omiyo giloro ndikruok mag jong'wech ma onge lony. Kata kamano, jong'wech mane gi lony pod biro dhi nyime kod ndikore. Jaloch ng'weye mag pinje Afrika e ng'we mag mita 5,000 ma bende en jaloch ng'we kinda mag Nairobi City Half Marathon Robert Kiprop en achiel kuom jong'wech ma biro yuoro e ng'we mag Chepsaita. All plans are laid down. The final preparations are now picking up, and the venue at Chepsaita is quite ecstatic because everybody is eager to participate on the day. We found out that some few hiccups here and there. Technology is fast moving, and registration was done online. The young ones could be able to access, but the old ones were not able to meet the deadlines of the registration. We have put in some standby measures to ensure that they are all accommodated. Manatok dweche ang'wen nyaka ne Governor ma Nairobi Johnson Sakaja lando ni gedo mar alap maudli biro chakore. Gedo dhi nyime kendo kambi mano miyo rak manyien dhi nyime gi tich. Odundu mag pi alap maudli oseketi ka kuoyo ma umo wi alap bende oseol, gino makelo geno ni gedo mar alabno mosekawo kinde malach biro dhi nyime. Governor ma Nairobi Sakaja olero ni gedo mar alabno biro rumo kapok hik omenda manyien ochopo e giko. Kopogore gi alap maudli, alap ma Canon Apollo Stadium ma Kihumbini Stadium mantiere Westlands kaachiel gi jo Kadenge Stadium duto gedo mar gi dhi nyime. Kanyo mwateke chendo ni aneno kanyo ka Miriam Nditi kantie Karabok, Ami Onyango ntiere Bomet. Iwacho ni gisebedo kodwa chendo nyaka ne wachake Nyakoro Mgajwang'. Aneno kanyo ote mar Baba Atur. Owacho kacha ni
Jowadwa dwa yud jotelo abich machal kod Raymond Omolo to be kaka wanonagi dikoro wan mana maber e Kenya kae. To kamana nyakoro Moso Dani wacho kacha ni entie kabuoch kae tabidane no kanyo ute mar Don mar Sirawa ka entie Games Rembes ya county mora hinya gi chenro. Jok jako kurane ni kacha kachiel kod Chok Nyaimbo ntiere kamoro ne Jongo. Kato wacho kanyo no gomos ne jogo moito ngimagi Mombasa. Mama Melanie wacho ni Migori County weche gichope makare. Victor Kamboya ntie kauma kandiege wacho kanyo ni pinye motwele. Saino bine Joseph Otieno Gutu kantie Kanyamkago wacho ni to jolemo owe wuondo jopiny. Haya, neno bende ote kanyo mar Hayany Ben Bella kanti nyanero kwa Bwai entie kodwa. Jana Maus ngegero kamano kum ote mari kanti sori karungu nyakwara Mwajwang nikech saa yena lolege kanyo imiketi Ramogi TV. Goniro kamano reporters maguduto moya e county opogore gi mago mane Bumakae kachiel gi Ken Moga gi Jay Bonyo kachane wan good news yo magoniro kamano ya Mwajwang jogo tomono ne weche gichopone yo makare. Wasebedo director wa Alexis Simani Gilange gi jaloko mar Wisono Chuka oriti masane nyinga Lydia no kanyo Fini Koloch kantiere Migori mano jafwambo matene wacho osebedo kaka wuono neno mana Ramogi TV. Chinde makare nyakor Mwajwang onere kendo kini makare.